ni ginyalo bedo gode mesa mondo gilos sirikal manyien mar 2027. Nitie weche ariyo kanyo. Mokwongo king'iyo gazede sani mimiya kagi. Nation page 8 wacho ni ODM rebels to leave as unity drive starts. Standard realignments looms in ODM. And then Dr. Oburu, we have no intention of kicking anyone out. Dongine no ka gigo interpretation gik mono timre kanyo pogro. Gima dwa nyisi en man. Gima timre ni kane wadwa bedo gi discussion, wadwa formo sirikal either as a coalition. Donge wane Azimio? Nwawuok e Azimio karang'o? ODM pok owuok e Azimio. Donge ne ber kaka anye mwachake wuoye i Azimio gi partners, traditional partners wa. Jomose chungi jakom, mane legacy mar jakom, 7 million people. Donge joge manu kungwa wuoyo go. Kae tuwa wacho ni wakere paro, koro wadhi manyo jomoko, mwadwa gero new alliances. Ere kaki nyalo dhi, ni dwa timo new alliances, gi jomoko, to legacy joma jakom no weigo ka. Mose chungi jakom e yiero circles ang'wen, tiloko nigi ng'eyi. Mano is a question ma penjo joluo. Omiyo na nyisi ni gini ok wanya wache kaka ODM. Chieng' man jaluo moro kendo nowuogi ni dwa manyo kom mar president. Wadhi nyiso Baluya nang'o? Jaluo machielo osewuok, wabro nyiso Wakamba nang'o? Wabro nyiso Jo-Kisii nang'o? Ni wan wuoth kochopo kumoro, tupo mana ni waselal. Ma wasego kona, mok wanyisou, mok wapimonu. Wan waseyudo osiepe manyien wadhi. Mano destroying legacy mar Raila. Legacy mane Raila oweyo en 7 million people. En riwruok mar Jo-Baluya, mar Jo-Luo, mar Wakamba, mar Masai, mar Jo-Kisii, mar Pokot, gi mar Turkana, gi Jo-Pwani. Mane legacy mar Raila. Mang'ama dwa timo siasa, kanye michake. Okichak jomoko manyien. Ma ener gir kojolo mondo jiwa stabilize country. Ma e gima nyiso joluo ni ka ji okawo rudno, jomoko bro kawo the opposite. To gik moko bro biro mbele ka, ji bro yudore kuma nok gipar ni gibro chope. Nikech sani nitie fitina miketo gi gik matindo tindo siasa ma kichiko iti, ng'ama ok ong'eyo to nyalo winjo ni nitie gimiwacho. To ng'ama ong'eyo to neno ni gik miwacho kae to kochomo yo. Lakini wawinjre kanyo maber. Koro jomidwa riembe chama gi. Wemunda nyisi gima timre ka. Nitie joma ose decide e ODM ni gin my direction magidhiye. Gise decide.